Wanito osewach mang'eny kuome, osewach weche mag kedo ne demokrasia, osewach kedo ne weche mag ratiro mag oganda. Kaka Osiany, iparo ni lokruok mane kata chiel madit mabiro dong' e chuny oganda ma Raila Amolo Odinga noketo? Ok apar ni nitie gimoro amora ma wasetimo e thurwa ka. Konyruok moganda wa osebedo godo e tieng' mokalo ma en higni 30 gi wiye maok ibi yudo e lwet Raila Amolo Odinga. Kane wakedo ne multipartism ka ndalogo wan mana gi chama achiel, koro idwaro ni mondo wabed gi chama kata ariyo mondo ji oyud kaka go ombulu. Kinono Raila Odinga mondo ne watim gima dho wagunda luongo ni repealing section 2A mar katiba machon manonyuolo bedo gi chama mopogore opogore Raila Odinga. Kane obedi ni koro wamanyo referendum Raila Odinga. Kane wadwaro constitution manyien Raila Odinga. Ka koro piny omer kendo gore piny kawa Gen Z obedo gi mirima maduong' kendo mogundho. Ka koro piny bam kendo barore. Kane ok Raila Odinga, di koro in ka achiel kod an katiti matek marom nade gi pesa marom nade, idhi manyo pesa e bank kata ATM ne ok inyal lodho pesa sama wuoye kodini. Nikech pinje manosedhi e yorno pok obedo gi chang nyaka tinende. Onge konyruok moganda e tieng' makawuono. This generation, and the generation is 30 years. Onge konyruok mosebiro e thurka ma ok oluongo nyinga gwambo Raila Odinga. Omiyo nochiwore kata kanimaye tok ka osechiwo telo ne joma moko, to kasane mar ka otelo chopo timaye to yuayo chien to wacho no gandawa. Adieri ane mayombo. Kendo ane man gi rem molou. To kata kamano, we waket tekne ni piny mondo wakel resruok ne pinywani. Omiyo jakom oseneno matek to wenwa puonj bende madongo